Obila e kaunti ma Homa Bay nono nek makoch mane otim ne dayo moro ma jahigni 68 momonji gi jomaundu kendo negi e yo magalagala e ode mane gweng' ma Nyangidha Arujo Ward e kar chung' od bura ma Homa Bay Town otieno ma piny oru godo kawuono. Chi liel no ma oseyang nyinge kaka Wilkista Odanga ma osebedo gi ng'ol mar winjo wach ne oyudi okinyi ma kawuono ka ringre oriere e otandane gi moko kuom jirendege manochich bang' kane orem chiyo kaka ochiyo ga pile. Miyono ne oyudi ka ni kod alama moko e ng'ute kod lenda wang'e bende machal ka gima ne otemo kedo gi jogo maundu manomonje. Obila mag okwach kich medo timo nonro. Agocho ne chief. Kase gocho ne chief to chief ng'isa ni dhot olor gi iye to koni pok wamulo dhot. To kato ng'isa ni kare kethuru dhot mondo udonji kato kwadhiro dhot wayudo ka dhot ni nono. Kwadonjo to ogo toch. Kwigo toch gi wuoda machielo miluongo ni Tobias to waneno ka Odanga nindo e wi kitanda to wakoni jali otho. Achaka gocho ne chief. Kase gocho ne chief to akoni chief Odanga otho onege. Sasa kama wamekosa wasichana wanaendea wamama wazee, hiyo ni kama kuumiza mtu. Kwa hivyo naona ni kama wamemuumiza. Kwa amefura sana, hiyo shingo imefura. Alafu ukiangalia huku kwa mashavu amekwaruzwa sana. Damu nyingine natoka kwa mapua. Alafu kwa magoti pia tumeona amekwaruzika kabisa. So ni kama amejaribu kung'ang'ana. Kwa ni mtu haezi kupiga nduru. Mtu akiingia kwa nyumba hasikii mpaka ufike karibu ukimgusa ndio anasikia. So ni kama walipomgusa akaanza kung'ang'ana na wao.